Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu en ga morna odiechieng' kodiechieng' mar bedo kodi wago mbaka wang'ie kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Daktari na osechopo e studio ka amor mokalo ni kawuono entiere chuny boma ma Nairobi. Obonyiso ni nyinge ng'a en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni Nairobi. Erokamano Ruth kawuonan buore. Machiegni. Aduoko erokamano maduong'. Nyinga iluongo ni Immaculate Achieng' Opondo. An Nyasiaya Lego. Atiyo Kisumu, mbalariany mar Maseno. To an gu kar chieth mar lak miluongo na Advanced Care Dental Center e chuny boma ma Kisumu. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Immaculate kawuono waonge advance, kawuono antiere e studio ma Nairobi kendo warwaki gi mor mokalo. Adwa ni beda thuolo wagomba kaka watime ga ipuonjo gandawa kaka wanyalo konyore ahinya e weche mag tuoche mapoya mag lak. Seche mocho ni tuoche mapoya mag lak. Daktari wabithoro ga bedo kod tuoche mopogore opogore mag lak. Seche mocho ni mapoya, lak bende nyalo bedo kod dental emergency kata tuoche ma apoya. Lak ni kod tuoche mapoya to gimomiyo mano timre en wach ng'eny ogandawa ok dhi gimiluongo ni check up, ok gidhi inonro machon kapok gibet matuo. Koro inyalo yudo seche moko ng'ato kod tuo idhoge to ok ong'eyo. Or seche moko iyudo ka ng'ato nobet ka lake rame to duogo kwe, rame to duogo kwe. Koro kokwe amano to koro oparo no chango, onge shida. Aito bang' mano to tuo wuok apoya, tuo maduong' manyalo miye wach matek kendo nyalo chande kabisa. Mano mana ranyisi achiel. To thothne seche mowacho ni dental emergency kata tuoche mapoya mag lak, kopogore kod lak maremo to oduogo lal kata obiro biro dichiel to kelo chando kango kendo mwanyalo wacho kaka apoya kata emergency mar weche mag lak. Apoya mar emergency mar lak mamiwa paro mang'eny en kuodo tut mar lemb kata ng'ut. To tutni kokuot onyalo ringo bodonji kori kodhi piny ama onyalo ringo kodhi malo modonji obuongoni. Koro emomiyo iluonge ni emergency. Nwach koro chopo kuma onyalo nego ng'ato. Kok yudo thieth mapiyo piyo tinyalo tho. Ma tuoche mag lak bende nyalo nego ng'ato Dr. Immaculate? Tuoche mag lak nego ji. Ok ging'eny kaka jominego kod malaria, ok wanyal wacho ni ging'eny kaka mon matho kanyuol, ok ging'eny kaka jok matho nwach kute mege ayaki, lakini ing'e Ruth katho sani, kata abed nan ng'at achiel, tanyuolana oyudo lal maduong'. Koro inyalo neno ni gin ji 5 ewi 100. Kata ng'at achiel ewi 100 to ng'at achiel motho no ok en aina ng'at achiel motho, en dhano. To en dhano man gu family, en dhano man gu joge mohere, en dhano manyocha gero piny mar Kenya. Koro kata ka ng'at achiel olal, kata ka gin ji 2 to mano pod en wach maduong'. Seche mwang'iyo tuoche mapoya mag lak daktari, moro kapok wadonjo kaka tutu dhi kuodo lak kata makuod lemb ng'ato ma onyalo donjo nyaka e ubo manyalo kelo chandruok. Wanyalo ng'iyo lak mondo wang'i ane kaka lak chal kata wang'iyo kuonde ma thothne wanyalo bedo kod tuoche mapoya. Mondo mwachop ane seche ma koro wabet kod lak ni koro okuodo tutu. Ochopo kanyo nade? Ma ng'ut ng'ato kuot modhi nyaka e ubo. Ochopo kanyo nade Dr. Immaculate? Kapok idonjo mano to wang'i ane lak mana matin nikech mbaka wa elewi lak. Koro picha monyisni inyalo chunga en picha manyiso lak mangima to kod kaka lak ni obed gu chogo mar lak. Koro kirango lak dhano kumwa neno ni mani e ring'o mar lak miluongo ni gum, to gimwa neno ga en cover maoko ni waluonge ni enamel, ochal pien lak. To kiwuok i cover maoko ni to wadonji layer mar 2 ni miluongo ni dentin. To kiwuok i dentin to koro mae chuny lak. Nwach kanie mantie leche mege remo
to kae mantie gimwa luongo ni nerves mamiwa winjo liet kata ng'ich. Ineno gik ma thonde marambulu gi gin leche mege remo kod leche mege nerves. Koro lakni mani wiye ma waneno to tiendene omak gi chogo. Koro tiende ni ineno ka nitie bur moro kani waluongo ni foramen. Koro gik moko te mani leche ka nigi riwre gi dend dhano ka lure gi bur man kani. Manyiso ni lak ka lak otud gi dendi duto. Momiyo tuo mar lak nyalo woki lak buchopi dendi kuonde moko. Onge dend dhano mopogre. Onge okwanyal kao ng'uti wi twaketo thenge, ai twakao badi twaketo thenge, dendi te en gimoro achiel to giduto nitie kaka giriwre chal highway. Ing'e nitie highway mowuok Kisumu odhi Mombasa, bokal Mombasa bochop Tanzania bochop South Africa. Koro en kaka super highway ma otudo kuonde mopogre idel. Koro del duto en gimoro achiel. To koro mani pichani to nyiso lak mangima. Moro mong'eyo picha machielo lak makoro osekelo chandruok mosekuodo tutu mabende wanyalo wacho ni koro en emergency. Daktari, thothne common emergencies kata tuoche ma apoya mag lak mathoro bedo mang'eny gi thoro bedo kaka mage? Gima wanyalo wacho na apoya mokwongo en rem. Rem mar lak ng'eny seche chakre gotieno. Iyudo ka jatuo kiyawo klinik sa achiel tiyudo ka jatuo nyisi nachako riti sa 12, nachopo kani sa 11:30 nwach nok anindo gotieno. Mane ni emergency. Gima mi ng'ato rem ramo makoro ok onyal nindo. To rem mar lak en rem mager, makech kabisa. Nwach kipimo kaka ji winjo rem kuom tuoche mopogre, aparo ni rem mar lak obedo ga namba 2 kuom rem mager ma dhano winji dele. Ka laki oserami en rem manyalo mi neko maki. Odino kata iti. En rem marach kabisa. Onyalo mi kata neko maki. En gima lit kabisa. Koro rem no kende komako ng'ato en emergency. Nwach kokichiedho rem no bigolo igolo rem no kuom ng'ano to nyalo mi ng'ano winjo matek. Jatuo nyalo winjo matek kabisa kawuok kod rem kende. Thothne rem mag lak ang'o makelo, daktari? Tuo ma thoro kelo rem mar lak en tooth decay. Iluongo ni dental cavity. Mane number 1 rem mar lak. Ariyo manyalo kelo rem mar lak en lak mohinyore. Wawach ne ringo or nitiyo gi staircase ilor tikier bilwar piny malak yot. Mano nyalo bedo ni rem mang'eny kabisa. Be nyalo kelo rem mar lak. Number 1 kuom kelo rem mar lak en lak motuch. Mwaluongo ni dental cavities kata dental caries. Koro kuom rem wantiere kod kidienje 3, lak mokethore cavities, lak mohinyore mabende unyalo wacho ni dental trauma, dental trauma kaachiel kod tuoche mag ring lak. Ka wantiere kod lak Dr. Immaculate mabende nyisowa ni en lak manyalo bedo kod dental cavities kaka ni wacho cha. Mabende wacho kata ni nyalo kelonwa rem matamre gi nono. Seche mochopo ka ma ane nyiso ni ang'o motimore momiyo koro wanyalo bedo kod dental emergency. Wachung' kani kendo. Na nyisou i picha monyis mokwongo wan kod pien mar lak maoko ni. Pien mar lak maoko ni iluongo ni enamel. To pien mar lak maoko ni en ongo ga kod sensation. En dead, en gimotho. Manyiso kata ka gimoro mule to kiwinj nwach en gimotho. Koro ka cavity ochakre to chakre ga i pien maoko ni. Cavity en gima lak regre kalure kod acids ma ikelo kod makute kelo na inyalo pimo kute gi
chamo sukar, gu carbohydrates, gik moko kaka mkate, chapat, mchele, kuon, kute gichamo. Aeto ko gisechamo chiemo michamo. Ka gisechamo chiemo gi to giyudo teko. To kawaida gimoro amora ma Nyasaye ochweyo koseyudo teko to nitie waste. Koro gigolo lach ma en acidic, iluongo ni lactic acid. Koro lactic acid no dhi to golo minerals mani enamel. Orego. Koro koserego to cavity chakre i enamel ka. To sama cavity ni enamel ka ni Ruth onge rem midhi winjo. Ingima ka siling. Gimomiyo ingima nwach gini ok nyal winjo rem. Enamel ok nyal winjo rem. Koro kalure kod kaka dakwa i Kenya kata Africa kata third world countries. Okwa thor dhi timo gimiluongo ni check up. Okwa dhi subtal, okwa ne daktari. Koro ibro dhi mbele kod bad habits, ichamo gik motimo skari mang'eny, okigo mswak maber, to cavity ni medo dongo, aeto ochopo i layer mar ariyo. Layer mar ariyo iluongo ni dentin. Koro dentin kako chopo, nitie nerves mawuok i pulp kani to donji dentin. Neno ka enogore line, gin kaka pipes. Koro nerves go ni pipes ka. Koro kochopi dentin kani, tibro chako winjo rem. Oken rem pod, iwinjo sensitivity. Ichamo gimo mang'ich tiwinjo ng'ichno, waluongo ni sensitivity. Kata kichamo gimo maliet, iwinjo lietno, mani luongo ni sensitivity. Again, ng'eny jowa be kochopo kar sensitivity kanyo, bok gidhi subtal, nwach ok en gima lich, achona laka ni chanda matin, adich nyaka dhi puodho, adich nyaka dhi tich, pesa baongo go madhigo i subtal. Koro kanyo bok gibidhi subtal. Aeto cavity no medre to koro donji pulp kan. Kama koro leche nitiere. Koro kodonji pulp kani to chako rami. To remo mokwongo en remo mabro biro kichamo, wach ni chamo chiemo to odonji burni. Bugoni bo ochopo ka. Ibro chako winjo rem. Rem mabudho matin. Jatuo bro nyisi rem ni ka winje to ago laka no mswak bagolo chiemo momoko go to lal. Iwinjo? Koro mano be pod ok wabidhi subtal. Nwach en rem makasego mswak to lal. Koro jaluo wa ni pod ok bidhi ang'o? Ok bidhi subtal. Aeto koro chopo koro pulp ni, nerves gi koro kethre kabisa. Tuo koro ketho gimiluongo ni inflammation no. Okethe makoro ohinyre kabisa nwach ok idhi subtal. Koro chako rami makati muony Panadol oguni achiel to rem ok rum. Koro kochako rami kanyo to kibinindo gotieno. Kati muonyo Panadol ok iwinj maber. Aeto kuom jomoko koro sechego gibro dhi subtal nwach koro ok ginind remo sasogi. To jomoko be pod ok bidhi subtal. Koro gini bro ketha pulp ni tho. Koro kosetho gimotho ang' matimo? Ang' no luar. Kosang' no timre nade? Ochako tow. Otop. Koro kochako tow, to golo tutu. Aeto tutu no dhi wuok gi bur man kanini to donji chogo. Daktari makema kakanyo, nikech kanyo daher mondo mi oganda wawinj maber. Ni kare tutu mathoro kuot e dhok ni, en kotenre kod ochako kaka bur matin, makute kane chamo to giolo acid. Acid ni dhirego wi lak mamalo, moreg mar ariyo, mochop kama koro nitiere leche. Leche kanyo bro chamo ma kethre matow, kose top to golo tutu. Tutu dhi wuok gi bur mapiny ni. Emang' no kel kuod cha, makoro wacho ni emergency. Koro kowuok gi bur mapiny kanyo dong ineno kochopi chogo. Makema kakanyo nyakwara Mugia Jwang' waduoge kidienya mar ariyo en dental emergencies kata rem mapoya mag lak, tuoche mapoya mag lak, kuodo tutu. Daktari opimoni maler mokalo kaka leke ni nyalo kuodo tutu kata kaka tutu nyalo donjo nyaka yubo. Kidieny mar ariyo, tuoche mapoya mag lak kopogore kod mano en mane? To seche miseyudo tuoche gi onego bed ni timo nang'o? Kik idhi mabor kik isudi. Skiza chapa, ushinde.
Mom, Yes. ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487*3# na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hiyo? Elizabeth Kieni. Kieni Yes. kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kairi mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana dia. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach, kendi dwa hewe, kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha gigo manyalo kelo ni chandruok rem namba 1 kaeto rem ni nyalo dhi makel kama koro tutu kuot. Dr. Immaculate ne pimonwa kacha kaka tutu nyalo kuot kata kaka kuot ei leche mochako ridre gi piny mowuok e buchegi modonji nyaka e ring lak. Kanye mane wantiere, kanye mwachak godo daktari? Koro tutni kosewok gubur manitie laki tineno koro eni chogo. Samo chopi chogo no onyalo nyisre, onyalo bet gi ranyisi mopogre opogre, onyalo kuodo bur iringo mar lak kani. Nikech en tutu. En tutu. Onyalo kuodo bur, to bur no be nyalo bet gu wach no nyalo bet kod pipe moro mowuok go. Koro tutni chwer ga chwera mos idhogi, waluonge ni sinus tract. Koro chwer ga chwera mos, olosre to chwer. Mano ok kel ga rem ahinya. Lakini kokuodo bur iringo mar lak, inyalo bet kod rem asasa. Aeto ring lak gi, chogo mar lak oriwre nyaka kod leche mani lembewa, ing'utwa. Koro tutni bende nyalo rego chogo mochopi leche. Inyalo chiew gokinyi tichiew kalembi. Onyalo rego chogo daktari? Onyalo rego chogo, to bendo rego chogo bochopi leche. Koro ng'ato chiew gokinyi kalembe okuot. Ng'ato chiew gokinyi ka ng'uto okuot. Ng'ato nyalo chiew gokinyi ka wang'e okuot. Koro ere kaka tutni nyalo nego ng'ato? Nanyisi dend ng'ato en super highway. Chakre yiewi malo kani en highway makiringe tichopi koki mapiny mogik. Dend ng'ato en gimoro achiel, ok dipog dend ng'ato. Koro gima timre laki nyalo chopi kori mahinyi, gima timre laki nyalo chopi wiyi e obuongo mahinyi. Koro wach kochopo adwa chako pimo maridre piny madonji kori. Koro tutni oserego chogo, koro odonji ng'uti kani. Ibro yudo ka ng'ato ng'ute ni okuot gi ka, ma lewi odhiro moluar gi chien modino kuma muya kalogo. Aeto kose kuot gutiki, piny matiki ka, to landre ng'uti, to rido ng'uti, koro dak ywe. Koro ka yweyo setami, tang'o madhi timre? Ok iyud oxygen moromo. Koro ibet kod distress, respiratory distress. Koro kinyal yweyo. En tuo mwaluongo Ludwig's angina. En tuo manego ji mang'eny. Obed nyithindo, obed ng'ama duong'. To iluonge dental emergency, dental medical emergency. Nwach kosechopo kuma koro yor muya odinre, nwach tutu kod kuot mar ng'ut, gu leche mani area mar ng'uti kani, to nyaki chopi subtal mapiyo. Koki chopi subtal mapiyo, to manyiso nidhi tho. To sama ng'uti okuot ni, to kute manokelo tuo malak ng'en bendo landre gidonji remo. Koro remo ben kod infection. Gi kute. Koro in kod gimiluongo ni septicemia, dendi ochwakre, iwinjo rem, ituo kabisa. Makoko rwaki ward mapiyo piyo, to inyalo hinyri ma itho. Nyaka koro ring kodi subtal mapiyo. To kochop kodi subtal, daktache dhi rango ni giketi yien michuoyi leche. Nwach yath michuoyi iler, antibiotic michuoyi ler ema tiyo piyo moloya muonya. Koro nyaka keti yien mege leche. Seche moko jotuo gi nyaka ter i theater emergency mondo tuch ng'ut gi kani oketnigi kaka giyweyo.
Koringen dakteche biro kama ng'eny. Okoro ok en daktari mar lak kende. Koro dakteche moko gite nyaka bedie mondo kony ngimani. Nyaka wabed kod ja anesthesia, nyaka wabed kod ENT surgeon, nyaka wabed kod physician. Dakteche koro nyaka riwre mang'eny mondo kony ngimani. Nwach kok gitiyo kanyakla achiel to emergency ni nyalo tamo wang'gi ma gilal jatuogi. Mwalal, owadwa, walal nyaminwa, nyathiwa, minwa, kwarwa. Nwach okwa ringo piyo piyo mondo wakony ngimani. Koro en gima obiro mna ka gir tugo, lakini lit ok idhi siptal. Iwacho ni dhi check up every 6 months, ok obadhi. Laki rami, winjo korami, ok obadhi. Nyaka koro ichiew gokinyi ka lembi okuot, ng'uti okuot. Kori orindre mok inyal yweyo. Koro ekiringi siptal. To sorry. Jogwa bende nitie kod traditional beliefs. Nwach seche moko gira ina ni poko ne igwen. Koro Ruth ochiew ka okuot. Kar mondo ringi siptal, obiro wacho, owadwa motieno, oira. Nwach gima ina ni pok waneno. Koro ibro yudo ka nitie ketho seche. Ji pod ok bi luwo yor osiptal moriere. Gibro chako dhi kune. Gibro chako dhi kajolemo. Pod giketho seche. Jomoko dhi kajuoke. Nwach pok gineno gira ina ni. Koro saman gipar ni gidhi siptal. To seleo. Iyudo ka ng'ato chopo pod ni casualty. To osetho. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ma en Dr. Immaculate. En laktar molony mokalo e weche mag laka. Wang'iyo kacha tuoche mapoya mag laka. Ne ochako ga mana matin to gini kuodo tutu odhi moneg nyaka leche mag remo mantiere laka. To seche mosekuodo tutu ni nyalo wuok machop nyaka e obo. Daktari opimonwa maler mokalo ni del chalo highway. Tiende ni otudore chakre yewi nyaka tiendi piny. Tutu ni nyalo chopo nyaka e obwongo. Tutu ni bro donjo nyaka e remo tema ibed gi gima waluongo kacha ni sepsis kaka ni pimonwa cha. Ere gima onego bed ni timo? Mano mana kidieny mokuongo makema kakanyo. Daktari ni pimonwa kacha bende dental emergency machielo en kapo nono ni lak ohinyore kata intiere kod dental trauma. Mulna kanyo be mana matin nono. Koro dental trauma iyudo othoro yudo nyathi mawuoyi. Nyithindo ma yawuoyi ema hinyre moloyo nyiri. To gimomiyo nyithindo ma yawuoyi hinyre gihero gijochir, anyalo wacho ni gijochir, nyiri oluor. Gihero tuke mag goro, gihero ringo, gihero independence, gihero bet woko. Koro iyudo ka gihero tuke mwaluongo ni contact sports kaka basketball, football, boxing, rugby, tuke ainago. Koro impact mar tuomruok nyawadu kata mar podho piny kata pod kena paro mondo adogi gik mamiyo nyithindo ma yawuoyi bedo at risk. Also gihero tiyo kod kong'o and other drugs. Gin kod chir moro ma opogre kod chir ma joma nyiri nkodo. Koro iyudo ka ging'eny kod accidents. Seche moko gin mege sports, seche moko gin agina mege carelessness. Kata lifestyle. Kata lifestyle. Koro iyudo ka ng'ato no ogol lembe to lake nigi otur. To jomoko lak kosetur impact chande. It is not necessarily no bro winjo rem immediately. Nyalo kao kinde mang'eny kata dweche 3 kata dweche 4 kapod ka result oneno. To kara impact chande omilagno tho. And then the process again dhi bet mana kaka mar lak moto. Mama Abende kapo nono ni bedo kod chandruok ma laki otur kata leke ni
jomoko wacho ni lekege ohorore piny gigore piny te ber kineno laktar kik bed go abeda dala mano ben emergency sasa mi hinyri malak yo hinyre onego bed ni neno daktar wiko konego rum kapok ineno daktar wiko konego rum mori ponyiso wan gima timore e wik achiel ka kapok ineno laktar gima biro timore kata complication manyalo bede po nono kineno laktar e juma achiel kwasika oyweyo mana matin nono ideny mar adek wabong'iyo bende chandruok mag ring lak kama bende wanyalo wacho ni en dental emergency Dr. Immaculate biro pimonwa kik isud kata matin. Dial *487*3# to get this song. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber bedo joma kare joma ohero dongo joma tiyo negi employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go mar chieng' moro idwa bet, idwa no wandino chal kama. In iwuon iriembe mineni gigo chopo. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Lokasa Yambo Mbote Ozalima Lamu Lungani Ninja the Entertainer Lungai DJ Smollett le principal de la rumba Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudriko wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dero Chakre sofaga chiel nyaka saa achiel odhiambo Kuma wakelo ni thumbo bedo bingo timo pedro to ye kanye bakin jangolo mar juma Nekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system kumotingo za ikona galanga kumotingo Joski Kiambukute Ngeso kwa ngeso wangisi nango See you there
are consolidating that point of ensuring the prosperity of our people. We are committed to implementing all our obligations in order to reap their full benefits. Piny owacho mar Kenya gi Uganda gikone owinjore mar tego ohala e kindgi kendo neno ni piny Uganda wauta kokalo e piny Kenya. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odok ne okang' mar apise dwaro silings bilion 1.2 mar kongo kendo bero apisi mare. Nyaka ne wa skul kony moro amora ma sirikal osemiyo waonge, wan kanyo waling' kanyo wan kod chandruok mang'eny. Familia mane odar e skunde mane oketi kaka kuonde reso jogo ma piula ne oriembo karachuonyo ywak. Jwangi gi piny owacho nyaka nyocha gichak jot e kanisni. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Immaculate studio ne wang'iyo kacha ni kapo nono ni gimoro tuomi kata yudo masira kata gimoro hinyi ma lekeni owuok kik itiek juma kapok ineno laktar. Nikech ang'o daktari? Juma nikech ang'o? Ang'a timore e juma ka? Gimomiyo mano dwarore en wach daktar nugu lony mar rango hinyruok ni en hinyruok mochopo kanye. To ken hinyruok moko dhi mabor moko donji ilak ahinya to daktari bro wacho ni bang' dweche adek ka dweche adek nyaka neni. Daktari bro wacho ni rang lakini kineno kochako loko range neno kobiro marateng' tek tiringi duog obro nyisi gimone gitim. To ken lak mohinyra ahinya daktari bro chako chieth sano to bro chako chieth momiluongo ni root canal mondo gol nerves go kapok gitow nwach gihinyre ma ok ginyal konyore. Koro gimomidwa ni dhiyo mondo daktari orang notimo nang'o. To seche moko laki no impact mar hinyruok chando mi koro yiengre to daktari nyalo tueye. Onyalo goye gimiluongo ni splinting chal gimo lwedo mogo plaster ka itur do ng'eni gon ga ng'ato plaster iketo ni plaster gimomi iketo plaster no mondo choko go bed mos mok gi move mondo giduog giriwre gichangre. Koro lak bende nitie kaka watimo ne plaster mar dhok waluongo ni splinting mondo lagno kik yukni mondo chang. Koro nitie chieth mopogre opogre ma daktari onego bed ni timoni kalure kod extent mihinyrigo. Makitieko juma achiel to moro ok dhi konya ahinya ka koro idhi ir daktari. Tok juma achiel. Bro yudo ka koro chieth manonego timni maber cha koro idhi mi daktari tich matek yo mar chiedhi. Daktari seche ma ng'ato oseneno ka entiere kod dental emergency kata tuoche ma apoya mag lak. Namba achiel onego bed notimo nang'o kuom ranyisi kaka kute mag lak cavity mane wawacho ka moro ji ok kaw giga gi pek kata maino madwarore godo. Ineno ni gino osedhi makoro chopo kama laki rami sensitivity cha odonjo. Chopo kama koro gini kuot. Okang' mokwongo ma ng'ato onego bed ni timo e nang'o kata kapok ochopo ir laktar. Gima danyis nyikwa Ramogi en ne kala ki ifwenyo kata kapok ifwenyo ne en gubur nitie gimomi wacho gan check up onegi dhi ne daktari malak bang' dweche 6 diriyo higa to ng'eny ji kawe mayot ng'eny ji ok dwa timo kamano to dhi neno daktari no konyo kama duong' nwach daktari dhi yudo kala kini osechako bet kod tuo to chiedhe chon. Ingen gimo chiedh chon yod chiedho moloyo gima complicated mochiedh moleo. For example, kibiro mondo kala kikore kochako en gubur matin. Just for example, i private practice. Filling ma beche yot nyalo bet kata 3,000 lure kumidhie kata 5,000. To kirito makoro burni odhi matut makoro nerves leche mege nerves mege lak kande okethre idhi timni root canal treatment. Root canal treatment ok en gima beche yot en gima beche tek nwach
otek in terms of time. Ibro dhi kata i clinic ndala dek. Mano time. Maseche moko kata employer ni ng'amondiki tich bro neno ni chande. Samatin adwa dhi suptal. Samatin adwa dhi suptal. Samatin an kod appointment. Time is money. And then daktari cha bedhi chulo pesa mang'eny. Kaka Nairobi kani ang'eyo root canal treatment no and between 30,000 and 50,000. Gimane direso kod sling and fabich. Kata gimane direso kod consultation kende. Daktari nyisin cavity ni podo tin en mani pien lak maoko kani kigoyo mswak maber to biro chango. Nongineno kata sindan midhi chuo yonge. Idhi mnanyisin go mswak maber. Wechamo skar mang'eny to isechango. Koro gima ji onego tim en kao wach mar check-up no serious. Mondo ka recommendation en onego neni diriyo higa. Dhia mondo neni kata ka onge rem. Mano nyalo konyo kama duong'. Nwach kochopo kama idwaro root canal treatment. Kochopo sama koro iteri theater nwach infection ochopi ng'uti okiyue. To koro kochopo samitho mano pesa di. Sama ng'ato lalo ngimane en pesa di. Ngima nitie gima wanyalo pimogo. Onge. Koro lalo ngima en lalo mwandu. Mwandu maduong' ma wan kodo kaka dhano e piny ka en ngima. Koro nego warit dendwa. Mondo kik watug kod dendwa. Dendwa ma Nyasaye nomiwa ni warite maber. To mana kaka ni wacho ni del otudore chakre wich nyaka tielo kapono ni okirito lekeni maber. To mana kaka ni wachi bopo ka chandruok odonjo nyaka e obo, koro ok inyal yweyo maber, chandruok odonjo nyaka tutu ni nyalo dhi nyaka e obwongo ma ang' kendo koro en story machielo. Kutegi odonjo nyaka e remo te makoro oge kaka inyalo kony. Sepsis mani wacho cha. To kendo wach miwacho ne en wach maduong' kabisa. Nwach ng'eny ji okawo tuoche mege dhok kaka gir tugo. Niwinjo ka ng'ato wacho ni laka laka. Laka laka dhi chulo sling 10,000 laka laka. To laka laka no ema dhi negi. Ng'eny ji ochayo kata daktache mege lak. Nwach ok gine en daktari ni en daktari makonye e yo mora mora. Gichayo. Inyalo yudo ka ng'ato oyienyi olaw mar sling 50,000. To kochopo kuma koro ichiedhe daktari mar lak okwaye kata sling 5,000 to neno mano pekne. Nwach oneno laka laka. Mamano en dholo ma daktari kawoni dagi kabisa. Adag kabisa. Erokamano. Ng'ato wacho ni laka laka. Ing'en seche moko aparo ga ni Nyasaye nonego chwe dhano gi lek ariyo kende. Lek ariyo madongo mbele ka. Nwach bet nomiwa leke 32. Ng'ato pani ng'enye. Ng'ato paro ni ng'eny. Kata komuka achiel pod adong achiel. Kata komuka ariyo pod adong kod moko. To kane wabeda gi lek ariyo kaka wan kod beda ariyo. Aparo ni koro wanyalo rito lekewa maber. Erokamano nya Dr. Immaculate. Mano en onyo mager mokalo. Kiki wach ni laka laka nyalo kelo ni chandruok, nyalo kelo kata tho mar dhano. Daktari wacho kata ni ngima e mwandu ma watiere godo maduong' mokalo. Mana kaka wacho ga chenro mar penj laktar ni ngima en mwandu. Daktari ni watiere kod picha moro maber ka adwa ni mondo ema mondo mimulnwa kapok watieko weche mag tuoche mapoya mag lak seche ma onego beni ringo mapiyo pidhi neno laktar. Kopogore kod diriyo e higa ma ochunowa maka ber to nego bed ni wadhi neno laktar. Daktari ka adwa ni mondo mimulna kama tin nono kapok watieko weche mag chenro makawuono. Picha ni nyisowa gimomiyo onego wane daktari mar lak. To point mokwongo wacho nkalak omukre. To ang' manyalo muko laki. Gima nyalo muko laki en mokwongo en accident. Accident nyalo muko laki podho ma force cha omuke bolwar piny. Waluongo mano avulsion. To leke ma thoro mukre gin leke ma malo mambele. To Ruth anyisi laki mamalo mambele komukre tibro mna wotho kiumo dhogi kama. Nwach daki uo, daki nyier, ok diti. Kata bed mana nitiyo ga ibur. Ibro winjo ka pek nitie. Kalaki igoyo botur, okomukre te, obarre, onegine daktari. Mondo daktari orang ni chieth mane monego milaki.
to adoki lak momukre bolwar piny. Iyudo accident malaki olwar piny. Ka inyalo miya thuolo, anyalo medo wuoyi mano bende ni emergency ma serious. Moloyo leke mambele gi olwar piny mineno laka nichoga nene piny ka onegitim ang'o bed mo kaw gu kwe bed calm kin kendi kata jok min kodo kwany laki momukre bolwar piny no to kikimul tiende kikimake gi tiende make mana gu wiye mamalo kise make kod wiye seche moko lwari buru. Koro olwari studio kata olwari ot kata pap rang pi mar tap kumantie ti iluoke iyaw tap to iweya pigno luoke opukre kuome iwacho maber iweya pigno opukre kuome mondo ogol bur ogol oboke ogol gik man kuome go to pigno kosepukre kuome bakoro ineno koler to kawe iduoke i bur kumowuokie cha. Duoke aduoka kendi titem mondo iduoke kaka leke ni mokogo ntie kumorango iye orang iye kumorango woko orang woko. Duoke aduoka sano to samiluoke cha kik ikaw gimoro nkoro i brush mondo igol burgo weya pi kende moluoke kiki rab kiki brush aiti duoke kiseduoke to rang kata handkerchief mo maler tika aiti dhi imany daktari mar lak idhi ire sano koro kiki kaw lak molwar tiboy toilet paper nwach kiboye toilet paper kata kidhir daktari kinyne onge kaka daktari bro konyi lakini kikwanye biduoke e chogo kuma no wokie no lagno dhi chango bukendi bro bet kode. Wow. Erokamano nya Dr. Immaculate. Mano en puonj ma thoth oganda wano kong'eyo kata mbe nok ang'eyo ni kapo nono ni lako lwar tinyalo law gi piti duoko mano nok ang'eyo kato bende iwachonwa kata emergencies kata tuoche mapoya mag lak nyalo nego ng'ato iwachonwa kata kaka inyalo geng' gimoro ka ng'ato dhiga laktar mar lak diriyo e higa kaka dwarore. Daktari wach mogik miweyowa godo odiochieng' ma kawuono. Wach mogik manyalo wacho ni lak wakaw lak kaka dendwa kik wapar ni lak ni en chogo moro kanyo kata kidi moro kanyo mani dhogwa. Lak en gima muhimu warit leke wa kaka warito kuonde moki dendwa to gima onego wabed ni wang'eyo ni gima timre i laki bro affect dendi duto to laki kok irito maber to thoni nyalo wuok kanyo. Erokamano nya daktari amor mokalo ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? An yuda Kisumu Advanced Care Dental Center eni Top Golden Elite Primary School to kidwaro yuda inyalo gocho na i namba 072-339-3. Kawuni temo inyalo nuonwa namba kendo gi dholuo 072-339-3. Erokamano nya Dr. Immaculate amor mokalo kuom kawo thuolo mari mibiro e studio wago mbaka kotende kod tuoche ma apoya mag laka ang' mor kendo aduoko ni erokamano makende. Erokamano Ruth. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iwinjo ni lak nyalo nego ng'ato tutu nyalo kuot maneg ng'ato weche mag dental trauma nyalo nego ng'ato omiyo warit lekewa mana kaka Dr. Immaculate wacho ne jo neno mag chenro ni erokamano makende ne jogo picha mawa erokamano mathoth ne director na erokamano enya Obado kaachiel kod producer na Perpetua Okoth iluonga ni Ruth Otieno oriti masani.
is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor